mar duol kamogo embaka gi wendo modhial mosedonje studio ka Mheshimiwa Samuel Atandi men jakom komiti mar budget kendo jaod bura malego Songa nyigwaro ledhi ni Atandi Meli ero kamana nyako message gi Mheshimiwa wachaka nini chenro mar loso budget ochopo kanye kapok odonje wach mar siasa nyaka ongogo bane ero kamana inya Trevor kumia nafas mondo abiatwa gi jothurwai Ramogi TV mai biro na mokwongo Ramogi TV poka biro kae before omiado kunwero kamano maduong' kumia nafas makawuono kendo ageno ni jodalawa mang'eny dwa winjo weche mwadwa wacho kae budget sani watimo gimiluongo ni budget implementation kech ni wasendiko budget wachako budget tarik 10 dwe mar ariyo every year emwachake budget process chakre tarik 10 dwe mar ariyo wachako timo gimiluongo ni budget policy statement ikelo od bura gi minister mar pesa kosekele to ikete lweta to sheria wacho ni ubedi bod bura kanyo wigariyo ka jo od bura discuss oketo basically olei kaka budget main budget di chalo kaka for example ceilings wa project nwa dhi choko taxes marom nadi mano ni budget policy wa project ni expenditures wa dhi chalo nadi i budget policy to kochiu details zibiro i main budget koro chakri dwe mar ariyo da chakri ni budget policy statement yeah but awachon for now wa implement budget mano andiko higa mokalo tarik 30 dwe mar auchiel emane wakale mane wasaini e budget president no saini e budget ma 2025 2026 financial year so sani watimo implementation gik mane waketi budget sirikal the executive moko gitimo procurement moko ginyiyo gik ma jopiny dwaro mane waketo so mano gima dhi mbele nyaka higa rum okay yes